gi recruit, gi train, kendo gi deploy gi the policy holder, that is the National Police Service. Koro mano gima warito court ni ka koto ginene to jogo dhi bedo deployment. To kapok on the flip side, Wawee donje siasa mar jogo. Wabed akicha ni kolandi ni kao polisi. Ere kaka jowa bedhi yudo thuolo mar donje system. To koko no matindo tinogo kik wadonje wabed akicha. President no se wacho sama no miyo ji medela ni ji 500 omiyo athletes. Ere kaka wan jo onagi, wan gi athletes ma koni, wan gi jo sports women and men. Ere kaka jowa dhi bedo part and parcel of the 500. Nitiere cadets, nitiere jo midhi ringe pap. Ere kaka jowa bedo prepared. Makako chopo time to one ready for the recruitment. Wawee donje siasa mar jo internal issues mag jo the National Police Service and the Commission. Mano margi magiditieko kendgi. Ma even the Interior Ministry is allowed to call them. Ado committee thing so gini ere ngama was step mandate mar nyawadgi and so forth and so forth. And court automatically dispense with this issue. There will be ultimate recruitment. But the big question, our people ready for that recruitment? Yes. Ere better prepared. Be sensitization is a bit. Nikech side show madembele sani eni mar court ni. Koro wenge wangore watch court. But preparation to the ground. Ere nyithindo idwaro ango, what are the requirements? Mondo jo pinyo chakbedo ready. Maka once no langogo to one ready for the recruitment. Nikech wambe wasa kambaga gi national politics to weche moko matino tino makonyo wa koro gini bro yodo wa off guard. So aparo ni ji my experience kako wino in a seasoned security officer ma Kenya ka. Onego beni voices marika ko pogre gi topic mwa discuss ka uono imbi nyiso wa jo piny kitimo kama mae ka kitimo mondo piny ni yako. Koro ko chopo sami yake to yaka maber ok ni through corruption. Yako we need to understand yako, the meaning of yako in the context. Mwalosene. Wano kwa watch corruption. Wawacha ni ki waka ugimoro wa yake. Kagin 10,000 police officers. 147 counties. 47 counties divided by 10,000. Kojo Kisumu yudaji, Josia yudaji, Migori yudaji. Magi gikibone gobeni wako. And masaragino no gobeni koro beta kicha. Mako kepi to ngiyo figano. Ni Kisumu ginjiadi. Siaya ginjiadi. Migori ginjiadi. Mage gikibone gobeni waketo wang'ii. Maka 10,000 kobet. Okini wan Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay. Out of 10,000 gin manaji 500 kende. Telefochiko 500 odhi kuonde moko. Koro mage gikibone gobeni wang'iyo in details. Kendo wa prepare. Emomiyo masaragiri gi team magwa jumbe. Gin gi thuolo mar koro go koko. To professional security professionals kaka wino onego beni koro prepare our people ne bwana kika police gi deep minus deep plus gango idwara ngo heighten makama timo kama mondo kikisa camp gi oledhi moko mabikoro donjo mabe wuondo jo piny ni gol 300 timana jo piny lose to nitie nyithindo mang'eny maringa maber tika oka police. So those are the fundamental issues manyaka wang'e kaka jo piny wane broad base. The figure is 10,000. What do you do out of 10,000? That's the big question. Nikech case ni to the room a court very soon. Out of 10,000, Josia, Homa Bay, Migori, Kisumu. Out of 10,000, wagina di kanyo. Okino wan wacho Kisumu balokoni jurisprudence. Tukakoro 10,000 useter kor wago wini bankor ni one out of 10,000 waji jowamia beach kende money. Mano gimoko nego beni sane iyako serikal kendo wa prepare uru wagojo piny wagonduru ni mondo yarawere oikore. There's recruitment. Ero kama na inya wawinje yo makare. To kodhi stop permanently.